Jatend migao mara tudruok William Kabogo wacho ni piny owacho dhi nyime kod chenro mara neno ni skunde duto e pacho kae bedo kod tudruok makare e yor lony mag mbui kendo chiwo tiegruok makare mag mbui ne jopuonjre. Maen bang' yango ni sani oganda mathoth odonjore chenro mag tiyo gi lony mag mbui ma bende chiwo thuolo mag tije ne oganda mathoth e pacho kae. Koke kaunti ma Mombasa, George Aoko miyo waler mathoth e wi wachni. Sahi tumeweka mtandaoni mambo kama 22,000 services ya serikali iko katika mtandao. Mano jatend migao mar yore mag tudruok William Kabogo kakoni piny owacho sani keto maino mar neno ni jopiny tayo chenro mopogore e yor lony mag mbui. Tunataka kushikisha kila skuli, kila nursery, kila secondary school, kila hospitali iwe na mtandao high speed, ndio Wakenya waweze kutumia digital services mahala popote waliko. Kaniloso e od bura ma Mvita Mombasa bang' yawo kar tiego chenro mopogore e yor lony mag mbui, jatelono bende okoni gidhi nyime kod chenro mar neno ni gibedo gi jolony moromo manyalo tiego rowere weche mag mbui. Tutapata hubs 1,450 zikiwemo 47 centers of excellence mahali tutatrain walimu wa kwenda kutrain wale wanafanya katika hub. Pia tuweke pesa ya kuweza kupatia mikopo ya kompyuta vijana na wasichana na wale ambao wote wataweza kutumia digital hubs. Jaod bura ma Mvita Mohamed Sud okoni omorgi okang' masane gigoyo tiegruok makamano. Kwanza through ministry nilikutana na PS akaleta mashini 50. Na zile mashini na ile project tuliweka pale manufaa tunayaona leo. And I promise we'll work with our youth ili wapate kufaidika na hii program. Today is 300, tutasonga taratibu. We are looking for space in other wards tupate kujenga. Wach mabende ne osir lwedo gi jaod bura Mboni Erastus Nzioka makoni chenro no bende geto chugo thuolo mag tije to chutho ne rowere. The digital hubs, they are no longer a luxury. They are now a necessity where the learners are getting involved, the entrepreneurs are getting involved for digital businesses, and the job seekers are getting the access to e-government services. This is the time the youth will be involved with the digital access. If you are being trained already, what I can say, now you are graduating to the world. The world is there for you to get employed, to start earning, and to start moving forward. Ile mambo ya kusema hakuna kazi, sasa kazi iko. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Sekta mar le